To kamano nya Hezbon bende ne waseneno ka awinjo kiwacho ni oyaw pap mondo mi oganda chwal pachgi to pachoka waseneno ka chal ka gima oganda ywak ne pachgi kata gigol to chal ka gima okaw kendo nitie yore midhi tiyo godo mag sirkal mano ni gino nogono ma bende dware pach oganda otime kaka ne en no. Iparo nade bende sirkal osegi kama jopiny nyalo bedo kode gi yie mondo mi gichiw pachgi kendo pachgi no okaw maketi e tim kata winjgi kaka gigolo pachgi no Hezbon. En adieri ni kaluwore gi nonro machien kata paro mosetimore gik mosetimore chien kacha japiny nigi gimiluongo ni trust deficit gi sirkal nikech gisechiwo pachgi chien kacha to pachgi thothne onge kuma dhiye. Omiyo en adieri ka kamoro dhano nigi to mak mana niya winyo ka winyo ywago ywakne. Amor ahinya ni waziri Mbadi obedo piny mokaw pages madhi mana 4 kolero mae paro maparo mae berne gi gimomiyo gi kama odhi konyo makata okin jalonye kwano ka an to kisomo gima nondiki gazeti iwinjo ka gimolero no en gima nigi ndhadho ne moro to maduong' moloyo en ni kang' osetima timiyo jopiny chenro mar chiwo pachgi ma sama gini chope bunge kacha to bedo gimoro ma benefit kata gima oyudo pach jopiny mondo mi obed gima nyalo konyo. So an gi geno ni biro timore en mana ni amedo nyiso jo Kenya ni kik wabed jogi to ahinya kata obedo ni nitiere gimomiyo dhano dibed gi to. Taparo ni emomiyo ne kero loko jatelo motelo ne weche mag omenda mondo obede ng'ama nyalo wuoyo maler ne jopiny ni ma en ang'o. Adaparo ni sofa osetemo ber kotemo lero ne jo Kenya ni ok en gima ber ka jopiny onge pesa ofuku jopiny bedo taxed ng'ata mondik Kenya ka kamoro kichulo tax matin tena atamalo 35 ka in ng'ama nigi kambi to kamoro chulo atamalo 15 ma wacho cha kalure gi base erosion cha ang'o momiyo wahinyo jopiny kamano donge dwaduok taxes gi piny ere kaka de duokgi. Namba 1 deductions ma wacho ka allowable deductions nyaka medi and osemedi awacho affordable housing mano is now a liable deduction awacho weche mag shift mano be is now a liable deduction. Nitiere kama kikawo insurance ka ng'ama ose retire to ichulo ginene is allowable up to 15,000. Nitiere kama ka pension mari up to 360,000 ogole 240 itere 360. Nitiere kama kikawo pension mari ki retire to keti ni tigni abich en gima koro is not taxable. So thoth proposals maneno kaneka en mamiyo yot ne japiny ahinya japiny mondiki machamo msara. To kamano ahinya to seche ma bende koro waneno ka nengo mar ngima pod medo ridore e pacho kae oganda be dwaro ni mondo ne ni ka piny oruto yude kaka olokore kaka dhano. Ere kaka oganda jo Kenya winjo bende ahinya to mago ma bende no nduso sachgi jogo ma bende nitiere tije mano ng'ado sachgi ere gima winjo bende ni gitimo mane ni kalo bende lokruogo nitiere to ngimagi odhi mbele kaka pile. Ok en gima yot ka kamoro ni ijudo osara mar 50,000 to koro duogo 45,000 kata 42. Tiene 5,000 kata 6 modok chien e msachi cha en fuok ma ne ok ichanogo. And en gima ok nyamoro japiny. Mak mana ni dang'iye mopogore. Ni kamoro di yudo 50 ni cha to ithiedho dhano 16 ma bende biro manyo konyiri nikech weche bill mar osiptal oingogi. Ka sirkal nyalo neno ni SHA gi SHIF ni otiyo makare ma ng'ata ma tuo nyalo dhi yudo thieth e makare e osiptal to bedo ni kata ne beni irahinyora e konchiel to koro black tax gi dho kisungu ma iwacho ni ikonyo nyango gotieno nikech we are a social community kaka jo Kenya. Koro bedo ni kanyo koro yudo konyruok matin. Machielo en ni gima chalo kaka affordable housing ni. Ang'eyo ni ng'ato biro konia an gima housing ni konya go onge nikech an gi ot to pod achulo gini. En mana ni king'iye from a societal kata social perspective en niya sama oger ute kamano kaka apimo cha tiende ni kana chako ohala kaka an gi kambi ma timo weche mag nono mag kwano
ka chulo ng'ato msara siling 60,000 to onyalo dako mayot nikech ot mano dhi chulo bei mamalo koro dok piny. So nitie kaka konyo oganda kata obedo ni an owuon ok okonya, to nitiere makore konyo nikech idwa ni mondo wabed gi lwasi maber mar go ohala makelo kembe gi wende mang'eny mondo piny odongre. Omiyo en adieri ni at personal level to yuto mari dhi dok piny matin. Mane momiyo chenro ma koro ikele proposal ma Mheshimiwa Mbadi okelo ni koro temo bende duoko pekno piny matin. And odhi duoke matin nikech kama nong'adie shift cha ne ok oyienigo asalaego, sani koro yienigo kech dhi chike loko mondo mi oyienigo. Kama nokawe affordable housing cha mano bende otimre kamano gi deductions mamoko machalo ma kwano ka. Omiyo mano nyalo bedo nafu kwa dhi mbele. En mana ni gi sani gima nyalo konyo japiny bende moloyo en ni ka tax band ka oyaw mondo mi ka in ng'ama chamo siling 24,000 to koro ok onego chaji ushuru, onego chor gino ni chakre 36. Mano dhi konyo jowa mang'eny ma migi bed gi pesa ofuku. Aparo ni mago paro ma bende inyalo medi samang chike gi kadho to dwa nyis Mbadi ang'e dhi duoko solo mar osuru mar jo Kenya mar sirkal piny, to nitiere berne. Samang adong gi siling 6,000 moro anyalo dhi e duka ang'iew sukari, pod en mana osuru mamiyo sirkal. Omiyo nitie kaka pod inyalo medo choko osuru ka iweyo pesa ma oromo e ofuku jopiny. Nono to inyalo bedo ni sirkal temo gik mabeyo gi to jopiny ok ne bergi nikech gionge kaka gikonyre nikech mwandu gi duto te odhiye ushuru, modong' matin cha bende garama mag dak obedo matek. Omiyo nitiere geno. And ahed mana jiwo jothurwa ni kama in gi pachi moro bende iparo ni kamoro di med ka chiwego, but wachak gi somo kendo wang'e ni to chike ma idwa kelgi wadwa amend tax laws, wa amend gi nang'o, tax procedure wadwa loko, odhi konyi nang'o. Nitiere chike mang'eny matindo tindo miloko, kata ibed ja ohala ng'i mahinyi to ichiw pachi mondo mi obed gi twak makare. Wambe kaka jolony wasetimo nonro magi kendo wasechiwo pachwa. Dwaher mana lwasi maber makelo dongruok kendo mamiyo japiny ok bed gi msigo mapek mamiyo ang' koro dhano chako bedo gi paro mar ng'anyo. And aparo ni waluwo opaya ma ok rach. Rokamana ahinya Hezbon nang'ade ka nikech sa nyakoro mga jong mano kanyo en Hezbon Omollo jalanyo chege mag